Anyuola rowere adek mane owito ngimagi e masira mar nam bang' yie mane gipiemgo e kwang' nimo kodgi koro ywago ratich nyithindgigo. Gikone singo mane ochiwnegi ni ibiro sirgi bang' tieko nyasi mar iko nyithindogo pok ochopo e wang'e. Ka bende gikone jata nyasino mar piem bende sani olal meru. Jojaoko nigi ler mar wachni kowuok Mombasa. Dweche 3 bang' rowere 3 wito ngimagi Chuda Water Sports Mombasa bang' yie mane gipiem godo e kwang' nimo kodgi, jonyuolgi sani koro dong' ka ywago ratichgi. Ma gikoni en bang' singo mane ochiwnegi ni ibiro sirgi bang' iko nyithindogo tamore chopo e wang'e, ka jogo mane tayo chenro mag tukego bende koro gikoni olal meru. Jok mane oandaa festival no nyaka kawuono to ne ginyisowa ni gibiro biro fidia nyithindo manotho ka. Nyaka kawuono pok wawinjo duondgi. Tuliambia twende tusitiri watoto, tukirudi watu wa baharini wanataka kuongea na sisi, lakini sijawahi waona na sijawahi sikia ati tumeitwa. Sijaona hata yoyote angalau akanitembelea hata akasema ati mama Tomili pole. Joma wanyonge, maisha wani piny, wakia sheria, wakia gimoro amora. Akwayo ni mondo gimak badwa. Giywak ni fuok ma nyithindgigo ne oweyogi godo sani koro duong', ka geno margi mar yudo ratichgi bende gineno ka dok chien nimar onge ng'ama loso e wi wachno bang' kane giseiko. Nyathina no ne dhi mjengo kakelo pesa okonyogo min gi. Sani nyathi onge makonye kendo. Nyathi otho aseiko, jok manotimo tho bende onge, pok aneno nyaka sani. Akwayo mondo mi ukonywa mondo wachni oter mbele mondo jogo mondo jitokeza. Ne gichiwo siling 40,000 mar jeneza e gima ne gichiwo, to pok nwaneno gi wang'wa kata ni gibiro wacho ni pole goaga mos, pok waneno gi nyaka kawuono. Chal ka gima wachni gidwa ni mondo wachni orum gi kanyo. Haikuwa mazuri. Kila nikifikiria ile bahari naona tu mtoto wangu aliteseka ndipo akufe. Nikifikiria tu venye alikuwa amekunja mikono yake, nasema mtoto wangu alitafuta usaidizi akakosa. En kwayo margi ni piny owacho kaachiel kod riwruoge makedo ne ratich oganda mondo mi odonjre e wachno, ka riwruok mar Haki Afrika to ne osingo mar chwalo ywak ma kamano e doho ka dipo ni ok bi kawo okang' moro amora. Ne gidwa ni gichal gima kaka ne nyithindo osewito ngimagi, kanyo ema ne wachno dhi karume. To akwayo sirikal mondo mi omed dhiro wachni ndi gi jok mane oandaa festival, Ocean Festival ma nyithindo ne notho. Kwayona ni en mondo mi girang haki mar nyithindo 3 manotho ka. Nyathini otho, oweyi gi nyakwaro, gi chi wuoyi, in e baba, in e mama, in e dayo, in e kwaro, in e gimoro amora. Ningepewa zile makoto watu wanapewa, Tom angepoteza maisha yake. Ningekuwa na mtoto wangu, last born wangu, mtu wangu. Tunafuatilia hii kesi, tutajaribu kuwaweka wale walio organize na wale ambao wameathirika pamoja ili waweze kupata ridhaa. Kama haiwezekani basi tutaenda mahakamani. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.